kaluare Luanda. Sani ni winjo kanyo ka davji gini wacho no gibibedo intimidated nikech no senyis ni mar mondo mi gichung ng'anyo makama mar mondo mi gilos e okang' machielo kendo. Chano ni winjo. Mana kama wadwa ne wacho. Member of Parliament odhi draw petition to public gallery cha te nyaka speakers gallery. Give me daktache go bed. Mondo gine jomar for their welfare in a genuine way. To rang gino samo bedo debated. To rang both sides. Where is the management bringing the problem? Where is the government not fulfilling this? Where is the county failing? Members of Parliament yeman good one. Gine maginya luchungo, ginya luacho salary nyaka chiu. Unless we are not sitting tomorrow. Angom yogin ko chopo the allowance gi yeri ko bunge. Ongadi e allowance matin. They will never sit in that parliament. And they will be admiring in the morning even no akagi do check it. So gitim mano ne jogi to giwacho ne jogi gini mo be studied through. An gima dechigo en gini orange both sides. Wanyalo mi daktache pesa pod wa medre waron problem. Porque di hospital no aka ya thoge. Koro en wami eteko ka kawuono ka time ne kitinde begin jomo chul ni bunge ku jamate mo research and interview. O cow time ne odhi lay out a boken in on behalf of daktache go. To odhi one jakom daktache go. To wachi na mi ukad ma free yo pongo gallery no ute. Kora ku ne mujumbe man kodu guma onge kodu. Nikech une muchiedo dhano miye odiechieng' kodiechieng'. Don't bring this man back to parliament. Mana kasiro kanyo. Daktache ko chune nyaka dhi gallery. Nikech gallery gionge gi the voice to do submissions. Ginyalo dhi at committee stage, respective committees. Ginyalo donjo kanyo ma gindik barua. Nikech en ratichgi mar dhi chiwo submission. Nikech gima inform discussion mantiere and motions mabede plenary chakore from the committee level. So committee level ngat ma ok is a member mar parliament kanya mene gi ratiro kata in japiny madhi participate kacha kaka friend of the committee ma dhok moro gi wacho ni amikas kurai ma idonjo kacha tidhi wacho pachi ni anene kama kaka daktari. Another thing mwang'iyo health sector ka wang'iyo across kich dakteche king'iyo their prayers. It is not only, it should be matters affecting the health sector, not remuneration. Wacha ni angocha msachigi. Pero kama na ngini Fatuma bende bede dwaro bigidwal chalaka gima koro the back stops with the MPs. Ngini Fatuma ionge committee mano motendre kod weche mag thieth. Karamna kaka bede gi jaod kaka jaod bure pacho ka hinyalo bedo gi dwala. Nikech katwa kama osegore Luanda doho bende no setemo chungo ng'anyo makama nego bedni ne gidoko odiochieng' makinchi tarik 17 mondo gichiw report malong'o e doho. Report mag bende gidhi chiwo be okane nikech onge rombe makare ma bende gisebedo godo. Koro chalaka gima jaod bura koro une wang'wa. Let me be very honest with you Kenyans who are listening. You have the most bogus parliament. Abiro Samarach when we have